Jang dakika en 35 tok sa pagaro marukinyi kamoro moro mintiere machiegni ma nonro mar gazet matai nyinga Sharon ngao kiny makawon mana ka pile waneno gazede ariyo miantiere ka gi Daily Nation kanyakla gi The Standard to thor wach mabende aneno ko pogoro nyakorom gajwang thor wach mar Daily Nation otenre kod weche mag siasa ahinya nyaka luore kod yiero mano ma adundo mabende piny Kenya notimo chieng' tich ang'wen mano mar juma mokadho koro ndike kanyo gimomiyo ni kweth mapingo piny owacho ne olalo kombe mano mar kar chugo bura Mama Lava kanyakla kod Mbeere North kopogore gi manya korom gajwang The Standard thor wach mabende gimiyo pek en kaluore kod alala mano mar Mbijiwe mabe nyaka sani wacho ni Mwenda Mbijiwe oselalo kuom thuolo moheo higni ang'wen ne oteke kata mana liekre ni ne oteke chieng' tarik 12 dwe mar auchiel higa mar 2021 anyola mare koro penjo ni entiere kanye ndalo 1600 osekadho kan kena nyakorom gajwang mar nonro mar gazet antiere ka gi jafombo wadwa Hansel Oyango Hansel machiegni nonro mar gazet gino mara ni chiyo makare Nyasaye orita amor bedo ka mondo walidh ne nyikwara mogi manie oboke makawuono weche to thoth kaka kisewacho no gik maneno koket ka wacho ni chal ka gima ntiere ywaruok moro matin kaluwo kochocha e wach maik ma nyar Odinga mayando nindo Beryl of course kaka opposition bende no lose the seat gi Mambere gi Malava bende oyang ka but weche mag Shakahola be pod dhi nyime kaeri ntiere janeno moro masani koro keto jakoro moro sani luonge ni priestess erowa mana kamana paro no dhi mana mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende ringo mapiyo nyakon gwajongo biro bedo kwachako gi gazet mano mar Daily Nation thoro wach mabende gimiyo pek wang'e ni yiero madundo nosetimre Hansel mano chieng' tarik 27 mano mar juma mokalo nyaka sani koro ket kanyo ginero momiyo opposition mabende wang'e nyaka sani nyakon gajwang kweth mano mar opposition otelne kanyo kod Rigathi Gachagua gimomiyo ne gilalo kombe mago Malava kanyakla kod Mbeere no to kineno kono na jochung' mabende noyombe kombe makamagi Hansel iwacho ne giombo gi imagine matin kinyo leo wa Mudhende mabende noyombo Mbeere North nochamo muma mano mar bedo jaod bura makanyo kanyakla kod David Ndakwa wacho ne gileo margins matin en mana ni David Ndakwa ne kinyo jachung' mano ma bende nolaro kom mano mar DPK mano mung'ere kaka Seth Panyako hanno ka embe ne noloy gi kon mar ombulu 1958 weche to nitiere ka weche mag ombulu mayande ogo ombulu madundo mayando go weche pod ni kaeri kana sana iyango Mbeere North gi Malava nikech mago kuonde mani no ni opposition nigi teko nigo teku kono ero sana Mbeere North nikech Mbeere North twang'e ni en part of Gema region ma Gema region jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua osegawuok kawacho nang'o ni area ma Mount Kenya onge ng'at manyalo yuke onge ng'at nyalo biro ma yuke to professor to nyiso wacho nang'o nyiso Goliath ni Goliath wewe nyiso sekwero Goliath kanyo ero koro chalo gima professor aneno ka ji bende tiyo ga rieta gi wach mabende jalup jatend piny Kenya masani kipure kindiki no tiyo godo koro chalo gima nitie kaka statement no nitie kaka noyuko ground kanyo ma koro nomiyo candidate ma UDA teko kono ero ma no win kaka kisawacho no ok no win gi margin maduong' an ok na expect ni ng'at ma dhi win gi margin maduong' ahinya nikech magi gin ji ariyo ma wuok e region no to gin jok ma osechope okang' kata mana level mar deputy president mano ok en level matin kata debed mana ni in the weakest person in the community to bedi office no mi pek moro e community miwuoke koro chaka gima ntiere kaka sirikal no win mano UDA no win ok ni chal but ne gi win to of course ywak nitiere pod ywak nitiere weche moko kaka ombulu makono ok nodhi nyime maber kata kamano to wachre ni ntiere kaka e ground kono United Opposition be ntiere kaka nosambarachika nikech before mane koro oseyang ni ombulu idhi go DP gi DCP ne chal gima ne yware ni ng'ano madhi keto candidate ma mano nokelo
nokelo yukni moro kind Rigathi Gachagua gi Muturi. Mamana paro ni en one of the key factors momiyo. Dokram na jo DCP do negi golo jachung margi ma bende negi siero ja DP mano Democratic Party jachung margi Newton Karish. Manyaka sani no yombe mana gi kwano mbulu matin nano kawa Mudhende no yombe mana gi kwano mbulu 494 nikech king'iyo wa Mudhende no yudo kwan mano maro mbulu 15,802 to Karish no yudo kwan atamalo iwacho ni 15,308 manyiso ni mana kwano mbulu 494 kende kata kamano mago to koro osekadho wang'in jatend DCP no loso duche manyoro kaka yiero madundo notim e kor gwenge mopogore opogore mana Nyakorongo Jwang ibiro bedo kisomo e ite mano mar 4 kanyakla kod mano mar 5. Wach machielo Nyakorongo Jwang mabende no ka Daily Nation omenyo e ite mokwongo wadhi nene ite mar 8 Hansel Senator e county mano Manyamira e okang' machielo od bura mar Senate nochako rese to od bura mar Senate Nyakorongo Jwang osereso governors adek e kind thuolo mosekalo mar mondo mi kik thichgi oko. Sani machiegni mano resi waneno kanyo governor Manyamira mano Nyaribo waneno governor bende Makericho no res kod od bura mar Senate kanyakla kod governor mano Isiolo mabende no res. Wach makamano nitiere ite mar 8 nikech Nyakorongo Jwang nyalo penjo ni to no rese nikech ang'o. Wang'ini nitiere MCAs mabende nochalo dwaro mar mondo mi thich oko Amos Nyaribo e telo Nyakorongo Jwang. To kata mano bura mabende Senate na winjo hodichi manyoro no yango kanyo ni nokochopo threshold mano mar kwanata malaria 2/3 gender balance nikech ocho ni mana MCAs 19 kende ema bende noluto ombulu mar mondo mithiche oko to king'iyo 2/3 gender rule na nego beni MCAs 24 luto ombulu makamano. Aparo ni nitiere jal moro nowacho ni sama wago ombulu ne MCAs ne MPs ne kata mana governors onego wang'iye ni jomagi ma wagonegi be gielewa chik kaka chik tiyo nikech aneno ka samoro kata mana MCAs kigochonegi igochone ng'a popular ok en ng'at ma kata mana nikech ideally MCA en mira mar MP at the county level nikech responsibilities kata portfolio mar MP chalgi mar MCA ba en mani koro MCA ni e county MP ni matiende ni weche mag chike gi nyaka giwinji ma en wich kuot maduong' ahinya ka county mangima nitiere oversight ma chik kaka koro Senate wacho nikech technicalities gi Senate ok nya overlook gi nikech ka gi overlook gi to ng'ato nyalo donjo e doho ni gini ok notim kama an kata mane gigo kura nowach ni nitiere ji MCAs 4 manogo kura remotely mani ng'eni kelo kata mana ng'ikruok moro ng'ato nyalo chako wase remote ni omino nang'o procedure nolu diber ni consent margi be nokawo koro mago gik makelo technically koro kapok otimo impeachment ng'ie uru chik nikech aneno ka mae gima kelo ng'ikruok maduong' sama koro idwa thich oko governor nikech ma ok mokwongo Nyaribo wuon sani koro mar adek mose survive to survive ga mana on technical issues ma oversight ma MCAs they kaza gi emotion gin gidhi kaza gichako vote emotionally kar mondo ng'e ni procedure bolo nikech kar mana jalup jatend piny masani ma koro nothich oko ka nothich oko no ni procedure ok nolu ma case no dhige do ma gin gik ma koro miyo kata mana jogo maloso chike kata ken county kata mana national level miyo japiny be ng'iyo ni to kwani ne wavote jomage dong'awe ni jogi onego bed ni ong'e weche mag to thuolo bende dhi nikech wang'eni higni en mana 2 kende kapok ji dhi yiero maduong' koro dang' ni makoni kod kocha ma bende osiko itero iwacho ni county assembly bende dibed ni thiro kata mana tije iwacho ni e counties nyaka sanya Nyakorongo Jwang en resruok ma bende Amos Nyaribo nochako yudo kanye iwacho ni motion makamano nochwal koda MCA mano ma Bonyamatuta ward mong'ere kaka Julius Matwere kata kamano Amos Nyaribo notelne kanyo kod kinde mage kotelne kanyo koda Council Elias Mutuma ma bende koro noyango ni dwaro makamano nokochope kwana tamalo 2 e wi 3 wach makamano ibiro bedo kisomo Nyakorongo Jwang e it gazette mano mar 8 wach machielo ma bende walu machiegni Nyakorongo Jwang nitiere ite mano mar 2 wang'indo duche manyoro Nyakorongo Jwang notim misa ne Beryl Odinga ma bende Nyakorongo Jwang nowito ngimane chieng' tarik 25 mano mar dwe mar 11 koro iwacho ni luo kitwa gi timbewa kotenre kod iko kata mana kopo mogik to itimo e yo machal nade iwacho ni Beryl nokwongo kende okang' mokwongo gi Agri Otieno Ambala ma bende wacho ni nen first husband
mare mano mokwongo mabendi wacho ni notho koda buok mano maradundo heart attack kanentiere e od jela kata mne jela e od twech mano makodiaga e higa mar 1985 nochako nyuome kanyo gi jal mawuok e piny mano mar Zimbabwe. Koro ipenjo ni to koro makoro ik mare Hansel wang'e ni biro bed kitimo chiengeso kango ka Jaramogi kendo biro bed ka ike but menege mano Mary Juma Odinga. Osebedi kipenjo ni kamano bende kake time e gwengewa makalu. Adwa chiwo gima seneno katimore Kaluo gi pacha. Maseneno katimore Kaluo en ni iluongo ni migogo kosedhi ma samoro keny ok odhi kaka ne dwarore moduogo dala. Oduogo aduoga dala to kotho tiki aika dala nikech kar ik to ok kwed ng'ato. Kod oiki dala u kod oiki ka chuori mana ka jaodi obiro mo claim ni miyauru nyako ni adhi aiki then anyuola nyaka chiw nyako to ma onge ng'ato mose claim nango ni miyauru nyako na adhi aiki. Koro an gimano ni waaye siasa moko matindo tindo gi siasa moko mokel dongruok. Ng'ato kata mano ikla ng'ata kaka to ikanye as long as ni familia omor ni kumo iko no mane kuma gi yango ni kae mane wadwa ni mondo ike kata en owuon no yango ni kae maka toto ika kata mna kingi kata mna familia mano makudinga gintiere koda kango ka Jaramogi mabende giike oganda magi wacho ni familia mano maranyuola makamano. Koro penjo mabende penjo makama nose yanga kanye ni biro bedi ka ike mano kango ka Jaramogi to bende ike mana e Tiebur mabende no ike mingi Nyakorom Gajwang nongere kaka Mary Juma Odinga. Wang'eni penjo mathoth nyalo bedo ni wuok Nyakorom Gajwang kata kamano en wach malit mabende koro timore nikech ma en anyuola makoro olalo wacho ni nyithindo ariyo kata mana iwacho ni yawuot gi aliyo. Wang'e ni Raila Amolo Odinga nowito ngimane mano chieng' tarik 15 dwe mar 10 higani bang'e wacho ni matin ne dweche 2 Nyakorom Gajwang gichak gilalo kendo miyo machielo mano Beryl mabende koro nonindo. Misa mare notimo odiochieng' manyoro kendo nwaneno ka jotelo mopogore opogore ne odhi mabende noywage e okang' mamalo. Mana kaka isewacho no sani Joko Odinga pod nigi lit. Wawe anawacho ni wawe keto siasa moko maonge. Aneno Kaluo Council of Elders ka be bedo criticize gimbe gichiwo direction. Ichiwo direction e dala mok mari. Wawe uru Joko Odinga otim gigi kaka gidwaro. Kama gidhi ke nyargi no gine ma gibro decide ni kae rie ma wayiero ni wabro ike nyarwa. Wan kwa dhi ywago miyo no wadhi adhiya kanyo to mondo waywagi kwasetieko ywak to wawuogi wawe dalo bedi kwe ma yande dala no osebedo go chakre kaka ne waneno kata mana Ogai Raila Odinga ka noiki mondo wae siasa moko makelo mirima moko maonge tiende ni ng'ane oikanye ng'ane maonge tiende. Familia kosache ni nyarwa ni dhi ka to onge ng'at mo oppose mawuok kuom familia ma jaode. Kan tie jomo oppose ko jode mano to a different case. Tinadira makende mabena nino ka Jonathan Ajiki mano Luo Council of Elders Organizing Secretary Jagoro mano mar Luo Council of Elders en bendo sero ondike kanyo ni there are elders in Bondo including Senator Oginga Manoburu Daktari who might have looked at the issue deeper and made a decision from an informed point. Manyiso ni kata mna ka giko nyarge kanyo gike ika ni nok ging'iyo kenge mabende nitiere yani ginero mabende ne giseng'ie iwacho ni bende nitiere jodongo e gwenge mag Bondo hi county mano Siaya. Wawere gi mano tenge ite maradek bende waneno ka Holy Communion mabende ogere gi dholuo ka sao chaka gima it has become a profitable business entiere koda yuto iwacho kani Jumapili ka Jumapili Nyakorom Gajwang kanise mopogore ka usao to koro wang'eni sao ginang'o iwacho ni nitiere wine mabende iluongo ni sacramental wine wafers grape juice kin mamoko mabende koro wachre kanyo ni usore kendo jo ohala osebedo ka yudo godo yuto. Of course ohala nyako bedo nikech kanisni to ng'eny Kenya ka sana Kenya ka kanisni ng'eny to kanisni kaka nitie kanisni moko ma sao no ichame juma ka juma nitie moko matime dichiel e dwe to kata dichiel e dwe no pod en gima pod ni gohala. Wachore ka ni nitiere jal miluongo ni Pastor Moses Mwishigi en wacho ni en mochung' ne Bethany House mano supply sao kanisni mopogore opogore. Wacho ni en no notice ni kanisa mane loso sao kende nen Catholic
kanisni moko ne chamo mana mkate gi juice. Koro en neno nango ni ma opportunity nikech Catholic ok ne supply kanisni moko nikech Catholic margi cha special mano margi magi bende gintiere kamilose sawe piny mar Afrika ma milambo South Africa tie kama gilose but Kenya ka kanisni moko to nitie ma wacho ni ok gidwa tiyo gi wine mondo kik ji misuse wine koro gitiyo ga gi grape juice moko tiyo ga gi juice ma kawaida nyaka wafers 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 ang'eyo wafers ang'eyo kena divai no divai michamo no en starch moro kanyo ma light ok en gima onego bed ni yie nikech kata muma boyango ni ka ng'at modenyo chiem dala ting'eni magi tiyo godo kaka ranyisi iwacho ni mara ringre kanyakla koda rembi Yesu. Yes. Koro iwacho ni kidenyo ti chiem dala mondo kik ibi cham divai gi mahati. Mana kamano nyakoro Gajwang' wach makamano gi tutne nyakoro Gajwang' ibiro bedo kisome ite mano mar adek gazete mano mar Daily Nation mano mapiyo piyo Hansel bende kotenre kod weche mag yiero ma adundo dichi manyoro nwaneno kanyo ka ILOG group mano mar mong'ere kaka ILOG nyakoro Gajwang' Elections Observation Group bende nochiwo neno margi kaluwore kaka yiero ma adundo notim chieng' tarik 27 e gwenge ma pacho ka giseyo IBC ni yiero ma adundo makamago nitiere gwenge ma bende nokobage e yonero makare bende gipuoyo IBC kaluwore koda technical operations gocho kanyo ni IBC bende notimo tich makare ahinya king'iyo weche mago motenore kod kaka mashinde magi natiyo e kinde mamoko yiero ma adundo notime kuonde 181 wacho ni 22 electoral areas kombe 181. Man kaka kisewacho no ilogro nyowuok ka godhogi ni nitiere kaka weche mag mibadhi, weche mag lweny, weche mag bawach, nitiere kaka ok nodhi maber kinde mag ombulu madundo manyicha wabedogo. Koro nye giseyo IBC, taporo nye ok ne na IBC kende, nitie duol moro be nye seyo nyaka duol manono weche mag mibadhi be ni nitiere gik mosebedo ka timore e weche mag ombulugi ma ok gisebedo ka giluwo, gisebedo ka ginono, ok kata ng'at mosetere do ni nitiere weche mag mibadhi. Wacho ni voter bribery nitie mbele kocha. Nitiere wach moro maling'ling moro aseneno ka wuotho e mbui, ok an gadier ni en maling'ling mar adier ni nitiere kaka pesa nool mbele kocha. Naneno e wang' jowi ka Justin Muturi bo mako ng'ato wacho ni ng'ano no biro interfere gi owuok Nyeri wuok Nyeri biro mbele interfere gi weche mag ombulu to oja UDA. Lweny nobedo nikech ne waneno kata mana Opondo Kaluma be nogo ma wachore ni jarit mare no ma bonde Malava bende no chwako yudre kendo ma odwok ne Malava kocha wang'e ni Panyako bende ntie kaka monj nomonje kono ero mamtokni bende nowang' kata mag mtokni Eugene Wamalwa be wachore ni nowang' nogo mo wang'. Koro magi gin gik ma aneno ni nyiso jatend piny Kenya lose wach ma Kenya dhi okang' mamalo mabedo first world country to magi timbe mok inya bedo godo kidwa bedo piny manie first world country democracy en ni wanyalo bet kodi ka tini support ng'ato to wayango ni ana support ng'ane ini support ng'ane to kwagore bang'e to wamadho chai to wacho ni in wane ng'ato mabro yombo kiyombo ta congratulate to wadhi nyime. Gima koro lich ka en ni bang' mae koro kata mana jago ombulu koro penjore ni ere tiende go ombulu. Ten mana gino maro ng'eni iwacho ni magi lessons, magi gini puonje manego bed ni kao motelo ni yiero maduong' nikech koro mane en mana yiero madundo to kuonde lito ombulu na gin mana 22 to koro yiero maduong' nyakoro Gajwang' biro bedo ka chalo nade kapo nono ni weche mabende observers mago joneno keto kata mana keto report margi ok bi bedo ka ikete tim nikech bende na gileko ne gwenge mag Kariobangi North mabende ni yiero MCA giwacho ni observers joneno mamoko bende no bedo harassed e kinde mabende elections kata mana yiero makamago na dhi mbele. Bende na giseyo moko kuom jodito mago mag piny owacho mago moriwo piny owacho kanyakla kod apise mago mag counties jodito moko e counties mopogore ne gin bende nitie kaka ne giyango nyaka projects chenro mopogore
mana kodong mana ndalo matin to yiero madundi dhi bed ka ibago. Koro seyo bende nitiere kanyo. Kata mana Malava ne waneno ka sirikal no ncho miyo ji tich. Jok mano fail a nomination ncho mi tich a few days actually to elections. Koro mairi an gima paro ni jo Kenya poko understand. Ni sani wan gi gima iluongo ni Conflict of Interest Act. Mamairi kinde mabiro ne muoch nikech koro ibro chak lowi ni in itimo kama kinde ombolo ne in partisan nikech kata government officials okonego be ni yango gik kamago eko, but aneno ni wach mar weyo gik kaka campaigns dhi ahinya very close to elections ekilore. Aparo ni magi gik makendo koro miyo kelo nyau kata mana kelo issues mag elections mag bribery gang'ongere go nikech anano ni gini kinyalo lore kata mana as early as 2 weeks before the elections mondo ji odhi oti tijegi eka mondo piny bende kwe moro bedie e gwenge ma ombulu timego. Wach ma joted jogo ma contest 2 weeks to election ma pacha okonego yieni ni bedo gi crowd buti kendo bedo mana gi mana okonego yieni nikech mago ema koro ng'ato ni ng'ane nigi crowd ambe we akel crowd to ng'ato dwa nyisore ni an gi crowd to gidhi clash e chiro kacha to lweny wuok iwinjo ni gari owang' ng'ato go wicho to koro mago weche mag sani pod nyiso ni pok wadongore kaka population pokwa machua political. Mana kamano Hansel adwaro mar mondo mi waring mapiyo piyo kapok sa achiel oromo. Ite mar 10 bende odiochieng' manyoro jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua bende nose jatend piny Kenya mar mondo mi kik odonjre koda duond bura mano mar ODM. Wacho ni Ruto wants to weaken ODM ahead of 2027, Gachagua says. Bende nitiere ite mar 10 manen wach mabende nolieko odiochieng' manyoro. Wang'eni odiochieng' manyoro Nyakorom Gajwang' bende ne girwako jogo ek mabende noyudo loch kawuoke iwacho ni giluongore nang'o opposition. Iwacho ne giyudo wards adek 3 ward representatives mabende nagirwako odiochieng' manyoro. Koro wacho ni chal ka gima jatend piny Kenya dwa donjore odiochieng' manyoro bende no oluongo nying jomoko kanyo ni chal ka gima nosemigi gimoro. Wacho ni nitie joma yande oseuso chama mar ODM. Wacho ni ODM oseusi deposit nje osechiw. An magi to mana comedy mag politics. Jatend piny be incho wuok nigi comedy mare kocha cha. Sani koro jalubne machon bende koro nyochiw kocha gi response. Koro en kinde ma ji pod duokruok ma koni kod kocha. Again onego waket chik ni bang' elections kendo bang' elections mondo kwe obedi nikech sani koro ng'eni nitiere factions mopogore opogore bedo start up nikech ng'ato loso nade koro aparo ni bang' elections be onego waket period ma ng'ato ok nyal lose wi unless oseyang ni process no orumo officially onego miwa a period miketo ni ok inyal loso koro mano olok chike mago mata yiere pacho nikech koro magi makelo liet ne jopiny sani ko ng'en nitiere jopiny be penjo ni joka chaka gima koro lose wiwa marach joka be winjo ni jatend piny ok no lose wiwa maber ahinya koro aneno ni mondo kwe piny nikech the bigger picture ni kwe obede piny mana kamana Kenya Nyakorom Gajwang' to nene yo machal nade ite mar 12 Nyakorom Gajwang' ibro bedo kisomo rema mabende nitiere e kind jopuonje iwacho ni 58 wang'eni senior school ibro bed kanyo ka nyithindo donje chieng' iwacho ni chieng' dwe mokwongo higa mar 2026. Hansel nikitano ka sachiel dhi karomo ero watiek gi wach mantiere thor wach momi peke gazet mano ma The Standard ipenjo ni Mbijiwe Mwenda Mbinjiwe Nyakorom Gajwang' mawacho ni notek kanyo chieng' tarik 12 dwe mar 6 higa mar 2021 entiere kanye en penjo manyuola mare piny nyaka sani wacho ni dweche osekadho higni bende osekadho mohewa 4 ndalo 1400 ka Mbinjiwe pok oyud kata mana nonde ni entiere kanye. Nyaka sani bende wang'eni nitiere wacho ni jotend obila ma bende wacho ni Inspector General Ogai mar obila noseluong kanyo mar mondo mi ochope nyim doho mondo lero kang' makamano kanyakla kod jatend okwach kich Mohamed Amina mano chieng' tarik 16 dwe mar 12 mano mar dwe ma bende wantiere ni igeno chopo mar ge nyim doho. Mbijiwe wacho ni nen security analyst mano bedo abducted higni 4 mokalo maonge ng'at mong'eyo kuma entiere nyaka sani. Court sani koro osegolo duonde ni IG gi Amin mondo odhi show up mondo
mondo odhio o explain nango ni ochopo kanye gi wach mambi jiwe ni. Koro familia to yuaka nango ni gini okelo negi midhiero matek nikech ok gidak gi kwe sani, dang ni maparo bende koro sani omako gi weche mamoko be gisetiyo gi omenda gi resources mamoko ka gitemo ng'iyo nango ni wuodgi ni kure. Koro ng'e koda notho, ng'e koda nomaki okete kamoro tek ng'eyo nikech higni 4 mokalo sirikal machielo ema ne nitie. Koro nyaka sani pok oyude matiende ni kata mana sirikal masani be pok onyisowa ni gisechopo kanye, okang' mamanye ochopo kanye. Koro warita ne mondo wawinj ni Kanja ga min bro dhi wacho nango e wach ni sama koro gibo apie e do tainya nyan wan kaka jofwambo bro bedo kwalo wach makamano nikech nochike gi kanyo gi doho mar mondo mi gichop kanyo ei doho. Iwacho ni gichop kanyo gin giwegi ei doho. Wabro bedo kwa ng'iyo kapo nono ni gibro bedo ka gichopo kata oyo. Kaka manya kwar mgajwanga nyuola mano mar Mbijiwe to wacho ni kanyo ne oteke apaya mano mar Thika Road kano chomo gwenge mag Miru. Wang'ini ni security analyst. Kaka manya kwar mgajwangi kanyo bende makelo we giko mar nonro mar gazet. Dakika oskada chiel tok sa chiel mar okinyi. Make gi kanyo nyawadwa Cleophas Oluoch osekre gi twak e chenro mar piny. Chal mar piny Kenya weche mopogore ma bende moko kuom gi wanono. Ang'eni Cleophas biro bedo kanono gi welo magi. Erokamano ahinya Hansel Oyango. Rituru warade chal mar fwambi chenro mar Mbaka Oromo. Nyinga Sharon Ong'ao. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.